that will be suffering. Piny owacho chano ndiko e tij jopuonj 20,000 mondo tiek midhiero mabiro gi nok mag jopuonj mosebedo kaneno e sikunde mopogore opogore kor gwenge ma pacho ka. Koloso e sikund sekondar mar Nyeri ma Kolanya, jatend Migao mar somo Ezekiel Machogu owacho ni sirikand Kenya Kwanza osendiko e tij jopuonj 50,000 kinde thuolo mar higa achiel ma gisebedo e telo. Machogu ma bende ne osingo mar chwalo dongruok e sikunde bende ochiwo mich mar $10,000,000 ne sikundno kaachiel kod mar St. Paul's Mokura mondo mi ochop dwachgi mar medruok mag jopuonjre e sikundego. Machogu bende omedo kwayo jonyuol mondo kaw thuolo mar tero nyithindgi e sikul tiegruok mag TVETs mondo mi jopuonjre obed kod lony mag tije lwedo. But at the moment we have only 40 TSC employed teachers. So we are having an additional 20 teachers that the Board of Management is supporting through payment of salaries. So it's actually a heavy challenge. We must acknowledge that performance in the county is wanting. It is not as rosy as it's painted here. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya waziri. Wewe pamoja na sisi na viongozi wote wa elimu TSC tuko na kazi ya kufanya. Tangu serikali ingie usukani, ile walimu ambayo tumeajiri ndio mambo yaende sawasawa, nilipa 56,750. Nambari ambayo itawahi kuajiriwa tangu miaka mingi, nafikiri tangu hamjawahi sikia namba kubwa kama hiyo. Mwaka huu ile pesa ambayo tumepewa tena ya kuajiri walimu ni 20,000 more teachers this particular financial year. Kitu kingine ambayo tunatilia mkazo sana ya kwamba kama mtoto apate nafasi ya kwenda chuo kikuu, hiyo si ya kwamba ameanguka, si ya kwamba hakuna bahari ambaye aweze kwenda tena kujipatia masomo. Piny owacho mar kaunti ma Machakos oyudo mich mar timo maber